is an independent body. Military is a totally independent body. Kata king'iyo ministries magintie, moro defense, moro internal security. To bedo ni independence nitie pani en gima ber nikech okwadwa scenario makinti yudo ka lweny utigodo internal issues. It is about integrity mar ngat mokete komno. It is about, let us inculcate culture mar ni koluongi ne jatelo nyise ranyisi ne jok michung negi ni chik nitie ma monego beni luwo nikech ka koro ene jatend polise to koluonge to kodhi next time koluong jok matiyo buoe gin ento the expect ni gi follow example mar jatend moseketo negi kanyo koro ok wanyal mix issues gi gin kata ndalo mane mar maandamano kane wach no gol jolweny LSK noringo modhi kod wacho ni jogi tugolo nigi bi to nitie ratiro monego bed ni luwo nitie chik manie katiba circumstances minyati gi military ma okapar ni mako IG onego bed ni achiel kuom mano gima tin it is just a personal responsibility mondo wach ni into kaka ibedo summoned wati gi chikewa kaka gintie. Anno kwadong kod dakika kene na dekende to tiego twak mar okinyi makawuono nyalo bedo mi tedo bila tiyo marach kod obila mane penya inyanya to lala poya nono ka achiel kod neka mag rawere mwaneno nikech adiera obila ok nyal tiyo ka ok omiye man authority kata koko miye chik kowuok kuom jatend obila to kinde mang'eny wang'e ni kata obedo ni kosetim nonro makoro otim nonro to obila wuon ema biro bedo ka koro kao baden makama to bende nitiere kaka obila nyalo riekore mar mondo mi kik ti kod geyo marach inyanya to weche mag lala poya nono gi ji ka achiel kod nek mag ji Peter. Police National Police Service they have their code of conduct to